Kachiel okinyi ma kawuono igeno jatend piny Kenya ochopo osechopo koso en kanya nyaka sani machiegni. Erokamano Cleophas, diri makar kende ni igeno ni jatend piny William Ruto biro chopo e nyasi ma kawuono mar yango chenro makende mar eCitizen e piny Kenya ka diro kanyakla kod riwruok mag pinje mag Afrika, nikech nyaka bed ni inyalo yud chenro mag piny owacho kokalo e mbui. En okang' mosego kendo bende girango rang'iny mag lokruok mosebedo. Inyalo paro ni e higa mokalo ne gimiyo mbi migawo mar weche mag wuodhe pacho ka, kendo ka girango duol mano ma tayo chenro mag weche mag apaya NTSA gi seche gendi koro pek mar wach ni ondi oketne migawo no mochung' ne weche mag le pacho ka, the Kenya Wildlife. To kata kopogore kod mano en okang' midhigo mar rakruok kod mibadhi nikech en rang'iny. An ka kod Seth Olale ma bende en achiel kuom jafwambo wabiro mana miyo matut Seth e weche motenore kod kedo kod mibadhi. Koro ineno kaka sani mano Vice Deputy President mochopo sani mano en mae Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi. To kaka waparo ni kawuono Walter Nambaga, Jamigori, Jaisebania, wabro winjo kaka jatelo Rais William Ruto bro wacho e weche mag eCitizen. Erokamano motenore kod mibadhi mano Seth Olale. Koro gi seche gendi ibiro yiena nikech jatend piny nyalo chopo thuolo moro amora kwa seche gendi, to bende mano modonjo kanyo kaka osekoni en Musalia Mudavadi oyogore kanyo kod jatend miga weche mag somo kanyakla kod jagoro mongirore Dr. Raymond Omolo kanyakla kod jogo mochung' ne chenro mar eCitizen mosebedo ka neno ni mibadhi kanyakla kod weche moko ma inyalo tiek godo yore ma pesa lal godo pacho kaka nyineno report manyokelni kod Chris Owino manyo yaro matut report mar ogai mar jogo magayo budget pacho kaka nyakla kod jo non buge mag omenda pacho kama nyoro lieko ni maingo bilion 160 lal e kinde ola kanyakla kod tayo chenro mago mag piny owacho kanyakla kod budget pacho. Koro yiena mondo mi mathoth mosebedo ka dhi nyime kendi e yor picha nikech jatend piny osebedo ka nigi chenro makende mar loko lwasi makare mar neno ni weche mag mibadhi kanyakla kod yudo chenro mag piny owacho kokalo yorno mar mbui manyalo kaka kopo ni idwa ni mondo iyud opande manyasani kanyakla kod oboke mag nyuol kata birth certificate, to bende idwaro ni mondo iyud gigo machalo kaka otiko mag riembo pacho ka, the driving license kanyakla kata jogo madwaro passport kata otiko mag dhi e pinje ma oko gitiyo kod eCitizen kata mana lwasi no makare mar oro kwayo, to kapok odeko tibiro yudo oboke mapuodhi. To kopogore kod mano jogo ma seche moko dwaro rak kata mana tenda e counties kanyakla kod piny owacho donjo e mbui mar eCitizen mondo mi timnegi puotho makende mondo giyud lai makare mar biro neno ni odo kendo go kogno kendo kapok odeko to oboke makamago giyudo kokalo e mbui. Yiena mondo mi ine mana pichni madhi nyime ka nikech wabiro dhi nyime kod migi weche kaka tebe nikech jatend piny ochiegni chopo ka ndi Cleophas kalure kod kaka lwasi to kod kelo ni gigi ka okalo e Citizen TV kanyakla kod Rinoro kod Ramogi TV. Koro bi yiena mondo duol liendi bende kuondego duto. Erokamano. Walter Nyambaga, picha makamano wayudo gi kachiel kendo mago picha mineno oko kod iye mano mara KCC e kar romo ma igeno jatend piny ka bedo kata kachope. Picha mineno kanyo koro mag jwang' gin mago mag jotend migepe ma bende osechopo kar kanyo achiel kachiel. Gin mana pangruok koni kanyo ni ikri jotelo biro mano kama nitie ka jatend piny igeno ni chopo kanyo kinde moro amora ka gintie sani. Jotend migepe osechopo, mano kanyo picha mar Musalia Mudavadi, antie picha mar Rebecca Miano kachiel koda ka jotelo mamoko mantiere kar ka. Kit kaka gipangore gi jofwambo man kanyo en anyisi nitie jatelo moro mosechopo kar kae monego bed ni yudo thuolo mano mar riwre kod jowetege e nyasi machalo kama achiel kachiel. Jopicha wa bende chanore achana kanyo achiel kachiel. Igeno ni jalup jatend piny Kenya kochopo to joge bende ka odonjo kanyo jatend piny Kenya kod lange duto wadhi bedo ka e thuolo manyime ahinya mar neno ka irwake mano jatend piny Kenya makoro kinde moro amora nyaka sani ang' ochopo kanyo mondo mi oyawa ne romo makamano. En hango higa achiel mano mara eCitizen. Musalia Mudavadi jatend migawo mochung' ne weche mag limbe kod jotend migepe ochopo kar kanyo. William Ruto jatend piny Kenya ochopo
jatimiga mochung' weche mag ohala bende nitiere kar kanyo, mar somo nitiere kar kanyo, jagoro e cabinet mare nitiere, Salim Mvurya kaachiel koda ka jagoro mongirore migao mano mar arita kaachiel koda mano mochung' wechego mag immigration bende nitiere kanyo, jagoro mongirore migao mar somo bende nitiere kar kanyo achiel kachiel. Gin mago mosedonjo mar mondo mi girwak jatend piny Kenya e romono mano ma ibago KICC odiochieng'ni ma kawuono. Igeno ni kinde moro amora nyaka romo gi jwang' wadhi bedo kanyo ka wayudo pichnigo ka twak ma kamano dhi bedo kachakore kinde mabiro sani ka wantiere kodi kar ka. Wadhi bedo para manyime mar koni chal mar wach ni to en mane. Iwacho ni nyaka sani bero chenro gi duto mago mag tiyo kaka sirkal tiyo kendo tayo chenro mag e-citizen osebed kata ketimogi e yo machal nade. Yuto magisekelo, lal ma oseneno, jatend piny Kenya koro keto koke wach ni achiel kuom welo moduogo kanyo KICC kendo mar mondo mi warange ane kaachiel kachiel. Ka picha gi pok otieko kata ang'eni ayudo ne paro kanya yudo kapok wakaw yweyo kata kwa wuok kar kae, Rolex chenro machalo kama e-citizen ni kaachiel ka koro idhiale tiende nang'o kama wantiere ni nyaka sani kaka waloso. Ber mosekelo, yot mosekelo chwalo tije mag sirkal. Kamano e-citizen osekelo ber